Nek mar Albert Ojwang nodhi nyime doho ma Kibera kama janeno mar ang'wen nonyiso doho kaka obila nochwalo ringre Albert Ojwang e osiptal ma Mbagathi kar saa 7 mar otieno ka osewito ngimane. Janeno nonyiso doho ni kinde ma obila go nochopo kar jotuo mohewore onge rikni manotim mar temo reso ngima mar Albert nikech ne jogo wacho ni nosetho seche mochopo kanyo. Cynthia Onyango noluwo burano. Tich adek gokinyi e doho ma Kibra, achije auchiel mitudo gi nek Albert Ojwang ochopo e doho mar winjo bura mochopo e odiochienge mar adek e nyim jang'ad bura Diana Kavetsa. E tielo mar ariyo, janeno mar ang'wen ma en apisa mar IPOA Joshua Mutua ma bende manyo keto ler e nyim doho kokalo e yor wang' didi kaka ngima Albert nobedo e tesend obila ma Central odhi nyime kendo lero ne doho kaka obila no golo ringre Albert e tesend obila no nyaka e kar thieth ma Mbagathi. E tiponi mopedhi e nyim jang'ad bura kaka achiel kuom neno bang' nyamburko mar obila wuok e tesend obila ma Central kar saa 7:26 mar otieno, saa 7:35 nyamburko no imako kadonjo e kar thieth ma Mbagathi. Saa 7:36 obila ariyo wuok e nyamburko kendo wuoyo kuom thuolo machuok. Giwuok ka gidhi e yor osiptal to e kinde ni obila moro oriwore kodgi. Gidonjo e kar thieth kama bang'e ginenore ka giwuoyo kod miyo moro machalo jachiw thieth. Saa 7:45 ginenore ka gikawo tanda moro mar ting'o jotuo kendo gichiko nyamburko mane gibirogo. E kinde ni tipo bende makogi ka girwako gloves marambulu kendo bang'e gikawo ringre giketo e otanda no. Saa 7:59 gichwale kar thieth kama ginenore ka gibet kanyo e thuolo machuok kendo bang'e kar saa 8:11 giwuok gidok gi ringre no e nyamburko margi. Ginenore ka giduoko ringre e nyamburko margi kendo bang'e achiel kuom giduoko tanda mar jotuo e osiptal. Kar saa 8:15 nyamburko ni lokore kendo wuok e osiptal ma Mbagathi. Kaluwore kod tipogi, janeno wacho ni kaluwore kod kaka obila go nowuok kod ringre Albert bang' thuolo machuok kende, nenore ni lakteche noyango ni osewito ngimane. My lady, it is worth noting that all this time they were proceeding to casualty area, the vehicle was unmanned. Nobody was left to guard the vehicle. Doho bende ochiko kindegi mondo ywa tipo manyiso such ng'ama oting'e otanda no mar jotuo mar neno kaka ochal kendo yango ni en ng'a. Bang' ma, doho igeno mar duogo bet kendo tarik 14 dwe mar 12 kama okinde mag achieje dhi yudo thuolo mar penjo janeno penjo kendo ng'eyo adiera mar weche ma owacho. Tarik 15, 16 kod 17 bende doho dhi bedo kod thuolo mar winjo neno mag joneno machielo mamoko kuomgi gin mago ma opandi ma okel kod okinde momako bura makama. Cynthia Onyango, Ramogi TV.